Magzi, mere nyalo biro mena kawuna fanyo gima but gino na fanyo chonta sebedo ka kalengo to nga mapimne maonge bisebedo ka gimoro mingeni bwana gini to gini to ngai pimne o nga mipimne onge nikech ji bende ok dwani mondo winj gik miwacho go ne alo para ni ngato jomoko paro ni kori wuondo gi nango bana binge kuma dire ground ma koro gima ground ema wacho bwana ingeni mandaso ingo chapati giteko ngima fans kata med en gima ng'ato nyalo chayo apengi dire ma Nyasaye adwa ni pimo mo kiriambo pana pesa yudo mandase go ganda mandas mineno ng'adno go ganda tionge pesa yani chieng'no chi pesa chapatonge idong kata mana gi 15 bob tidwa ni mondo cham gimoro donjo kata ng'adni mandasi kata mana dek to gi soup to imbi chake ramo ni nyaka fwani oganda no matin. Aya jogo dio fwayo niko maber bwana ginu mito pare ni mana to kata mana pa to madani ya mana pare kata mana oganda mana mandas to kisupo ganda ema met kamano imagine koro kinyalo yene mandas mondo donje gik machamo ki chapati gi kaka layo gi ki chako donje kata mana gweno gi ni koro nyalo kata man cham mandas gi gwen to mandas no to mako kendo kidwa nge gima ne discipline to mandas Poka yudo ngama nigi discipline mengo mandas kaka no linge pe ginene no beche no silinga bije no o linge nyaka kawuono nyinge mowilo moro bet ni ponge mara no dhi kangumu mara no cha ndalo moko chako lunge nyaka nini gine iluongo nango mamri bwana machakoro chako duogo mandase nyocho dhi nyaka KDF temo bro duogo nyaka mochako duogo pod iluonge mana ni mandas to kismadi bende silinga di abich chapat so kakineno ng'ere chapat osewilore be chapat odwaro udore chapat no de dal mo kenen me chonenten tinde chapat ok 20 mabe chapedi mag 10 tindo wene ni tero kum ching chamane wane gine kacha koroka kacha to ke manine ni chapat 10 mabendo wang mo kruoga la tedi kimo ipenye ndo ka chapat bat gima kapo ni wanyalo dhi organize mondo wadhi record mondo water wach no mondo dhi ogoe muli gi jo county mondo dhi ong'e kaka inyalo tim wach mandas no mandas nyaka koro michiewo nikech osebedo ng'ama ber oseprove ni onyalo timo bwana mandas nigi vans magzi kata chandruok bwana mandas nigi vans